Oyawore ahinya, erokamano maduong' kuom riwri kodwa kendo e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana e Ramogi TV. Okinyi ma kawuono wantiere koda ogwedhwa bedo koda jalendo mang'ula mano mar Ramogi TV kanyakla koda mano jata chenro mar chenro mar penj laktar e Ramogi TV Ruth Nyajimo Nyonyuongo. Ipake gi nyinge mang'eny kabisa oyawore. Oyawre ahinya Jael, amor mar bedo e chenro ni odiechieng' ma kawuono wiyi owil kod chenro mar wang'o nyango ma bende wantiere ging'eny wantiere kod jikond nyonyuongo, wantiere kod penj laktar kaka iwacho, wantiere kod wang'o nyango. Amor mar bedo e tedo gi chiemo odiechieng' ma Erokamano kawuono. ahinya. Ting'e ni keli kendi ok en aena nono. En kaluwore koda gik misebedo kitimo, intiere koda lony mathoth, intiere koda higni mang'eny ma bende ise isekale mano kipuonjo jopiny, ibende kiyudo puonj ahinya ahinya e penj laktar. Koro wadwaro ni mondo wakaw puonj miseyudo go te, wambe koro imiwagi. Iyienwa. Ayie, ayie momiyo antiere kae. Erokamano. Mane wawuoyo chien, inyisowa kaka ipango odiechieng' mari. Mano kaluwore kod chenro mitimo, seche ma odiechieng' mari chako, kaka idhi nyime nyaka godhiambo saa achiel otieno mano kitieko penj laktar. To en odiechieng' mabor kabisa. Odwaro ng'at ma bende kosechako odiechieng' to ochako gi teko gi mijing'o. Mano bende iwacho ni biro kaluwore koda chiemo ma ng'ato chamo. Inyalo leronwa matin. Erokamano ahinya Jael, mana kaka iwacho en odiechieng' machako ga okinyi ahinya ahinya ka po nono ni atimo chenro mar kogwen ma bende en chenro machakore saa 11 okinyi. Tiende ni saa 9 otieno onego bed ni asechiewo ma ikra ma koromo saa 10 e wang'e to asenyono ndara. Kochopo saa 11 to asebedo mapenjo ka, awacho kacha ni amosou nyikwa Ramogi Ajwang'. Saa 11 e wang'e. Saa 11 e wang'e. Tiende ni ichiewo saa 9 to saa 11 isebedo ma nisesomo gazet ming'eyo gimoro amora monego bed ni timore. Ok ni koka ichako iko duondi gi kanyo. Ichako ikori ga chon. Seche michiewo cha tisechako pango kaka kumidhi chako godo gi kaka idhi bedo. Tiende ni an odiechienga samoro chako saa 9 otieno, samoro chako saa 1 mar okinyi. To dhi nyaka saa 1 gi dakika 15 mana kaka niwacho cha. To ing'e ni sama iwacho ni ichiewo saa 9 mar okinyi, saa 11 intiere isechako show mari. Ikruok mag okinyi kata chiembi mag okinyi ichame saa adi? E kind saa 9 nyaka saa 11 koso kisetieko chenro mag kogwen? Thothne e seche mag okinyi no tedo chiemo nyalo bedo matek mokalo nikech kotenore kod chenro mar penj laktar bende wasebedo kwa wuoyo kod lakteche mopogore opogore ginyisowa kaka onego bed ni chiemo kaka onego bed ni ipango chiembi chakre okinyi nyaka seche mag odhiambo Gi sama ichieme gi seche ma ichieme bende. Tiyudo ka thothne lakteche molony e weche mag chiemo ma bende wadendo ni nutritionists giwacho ga ni okinyi ber kichiemo achiema maber chuth. Makango gik saa 7 makango gik saa 7 to nitiere kaka inyalo mulo to kimule marach ahinya to kogik odhiambo to koro inyalo kawe mayot. Koro kuom ranyisi kapo nono nachiewo saa 9 thothne akawo ga abedo ga gi pi maliet gi ndim matin e iye samoro bende anyalo keto garlic kata ginger e iye mano adhigo seche madhi cha nikech ing'eni okinyi bende ichiewo iwinjo ka dendi ool koro idwaro ni mondo mi ichak gonyo dendi ichak gonyo dendi marach rach koro thothne agonyo denda kod pigno kine achopo e ofis mano kar saa 11 achopo. We apenji, ang'o miketo ang'o miketo garlic gi ndim e pino? Ang'o miyo ok imodhe amodha pi mamor mor nono kamano? Pi mamor mor ber mokalo mak mana ni kapo nono ni iketo ndim, ndim nitiere kod ndhadhu tiende ni obro keto ni flavor moro e dhogi koro kata kimodhe gokinyi to ok iwinj pek ahinya ni imodho pi gokinyi tiende ni entiere kod ndhadhu. Kopogore kod ndhadhu iwachonwa kata ni ong'eny kod madini mar vitamin C ma bende ber ne pien del, ber ne weche mag rego chiemo, Miyi pichni. Miyi pichni, ibedo kod pien del maber, ibedo kod yie wich maber kaachiel kod weche mag immunity. Tiende ni rateke mag del bende vitamin C konyoga e gero kendo keto motegno. Kaeto bende gik moko kaka garlic bende gintiere kod gigo ma wadendo kacha ni gimbe gin antioxidants, tiende ni nitiere kaka girito del e yo makare. Thothne chiemba mar okinyi Jael en ga tok saa 4 to kadonjo e ofis saa 4 to en gimoro saa 2:30 kama. Koro tok saa 4 kendie okinyi mari mano ma bende wawach ni breakfast mari chalo nade? Nyiswa kaka chiemo miiko mano ma breakfast, lunch mari kanyakla kod chiemo modhiambo. Kanyisi adier Jael, luwore kantiere Nairobi ka kata kantiere studio opogore gi kane pap. Nikech ng'e kaka samoro wadhi ga road show, samoro wadhi kuonde ma kamago. To ahero chiemo mapek seche mag okinyi. Kuon. Ahiga. E to narega nyale. Ahero chiemo mapek seche mag okinyi. Seche mawacho ni chiemo mapek, kuon nitiere e category no. Kaeto wantiere kod nyoyo, wantiere kod nduma, wantiere kod rabuon. Samoro bende wanyalo bedo kod omuogo. Kapo nono ni samoro adhi dala tayudo omuogo aduogo go. To thothne ahero ga chwako nyoyo Jumapil, koro nitiere kaka apoge apoge, ma diriyo didek e juma, gokinyi achamo nyoyo. Koro dong' mana chiedo. Mana kaka iting'onwa moro matin kendie. Iwacho ni nyoyo odhi gi chai, odhi gi nyuka, koso wang' ichame achama kamano? Nyoyo thothne ahero chai be, ahero chai. En mana ni nyoyo to anyalo madho gi chai, ahinya ahinya konyalo bedo strungi to nyalo bedo maber mokalo. To ka en strungi to abole majand lum, sukari anyalo keto matin, kaeto samoro bende ok aket sukari. To ka en cha chak, bende anyalo keto sukari matin kod majand lum bende. Koro nyoyo anyalo madho gi chai, onyalo bedo cha chak kata gi strungi. Okay. To kawuono tiwacho ni gi nyuka ema wadwa dhiye Nyuka, kode. nyuka thothne ahero ga kaka nyuka ahero ga malisa liso. Ok ni achomora kode tir. Alise alisa En ma. ilise mana mos. Alise mana mos. Ing'e ni bende nyoyo sama jomoko nyoye to ng'ato ka ng'ato nitiere gi gima okete nyoche. Ang'o kopogore kod oganda gi oduma? Ang'o ma ok kosi e nyochi? Nyocha ahero ka en bando, onyalo bedo bando matek kata bando mayom. Ok ang'i ga tek ni en nyoyo, en bando kata keto oganda. Koro oganda ema bong'iyo ni thothne aketo oganda mane. Nikech nitiere ga oganda moko ma samoro nitiere Mago kaka ich. nyalo chando ich kod gik ma kamago. Koro nitiere ga kit oganda ma ahero keto e nyocha. Kaeto kadichiel anyalo bole njugu, kadichiel bende anyalo bole ng'or, kadichiel bende anyalo bole olayo. To thothne en ga ena oganda gi oganda gi oduma gi njugu kadichiel, ok thothne. Kaeto bende ka wachiele mana kaka iwacho ni ka waikore ka, in ionge gi madoido mang'eny. Otungu, nyanya, dania mago oromo. Thothne mano oromo. To bende ka ber samoro bende aketo aketa chumbi kamano to achamo kamano. Kisechwake moikore, Akete chumbi tachwako to odhi. kama. Yes. Odhi kamano. Mak mana ni kawuono to wadwa ni mondo walose iye matin. Tedo walos gi iye chiemo. matin. Nikech abe an wendo, ing'e ni wendo nyaka Nyaka rwaki. Nyaka rwaki. Avocado baneno kiketo kanyo. En odhi gi nyochwa ni. En odhi gi nyochwa ni. To nyuka sama walose ni, ok en abaga. Ok en mano ma bende obagi, to be ok en moro ma wach wach. Ji to ere mopogore opogore. Iwacho ni ilise ga mana matin. To kata kilise, ilise ga machal nade? Miloso. Luwore, ing'e ni samoro bende nok idhi chiro, ok iyudo kata thuolo mar bago nyuka. Samoro bende nok iyudo thuolo kata mar nyiewo gik moko kaka ndim kod gik ma kamago. Koro samoro iruo arua kamano timadhe kamano. Kata kamano kaka ne wawacho chien kacha ni bende kiketo ga ndim to omedo ga ndhadhu matin. Koro ok iwinj Omedo ka medo mit. Omedo mili mili. Ok iketne koro sukari mang'eny. Iketo mana matin. Okaw kitungu matin. Mano koro ichielo nyoyo. Ma koro achielo nyoyo. An ahere gi kitungu mang'eny. Ing'eyo Jael kaka ne wawacho cha, ing'e ni seche ma kata ng'ama miyo tedo, ok oted ga mare en owuon. Samoro mari en owuon ok ihero mochiel, to Ng'at machielo. family to nyaka ing'e ni gihero mochiel koso mok ochiel. Koro nyoyo ni bende iwacho ni samoro bende imede ng'or, imedo olayo, kata ka en njugu no. Mano kaluwore gi ka entie koso sama idwa medo ne mit koso idware adwara kamano. Thothne sa kapo ni oneno koyudo ka dhi chiro. Ng'eni seche midhi chiro tiyudo kaka inyiewo gik moko. To ka tich abich kata Jumapil oromo, koka adhi chiro to ang' natedi ateda kamano. Gima To ikwongo yudo godo. Makwongo yudo. Awacho ga pile pile ni atonga mayot. Emiyombo go koth. Intiere bende gi chenro ni mitimo mano jikon jonyuongo. Ang'o matimore kanyo? Utedo koso ipuonjo jopiny? En ang'o matimore? Jikond jonyuongo. Kawuono jikond jonyuongo biro tedo gi chiemo. Anyisi, eh. Erokamano Tedo ahinya. riwore. Erokamano ahinya. Jikond jonyuongo en chenro mabiro e Radio Ramogi wuok tich nyaka tich abich kind saa auchiel gi nus kanyo. Jikond jonyuongo thothne amiyo oganda wa thuolo mar tedo nikech ing'e ni kaka pinywa mar Kaluo duong', jomoko ni Sori, jomoko ni Homa Bay, jomoko ni Mbita, jomoko ni Migori. Koro iyudo ka tet opogore. Ibilo lwedo mopogore Abilo opogore. lwedo mopogore opogore. Koro thothne jikond jonyuongo amiyo jopiny gin ema gitedo. Koro ka gisetedo to ginyisowa gimomiyo gitedo chiemo no, kaeto bende ginyisowa gima wanyalo yudo kokalo e chiemo no. Nikech wawacho ga ni nyaka ing'e gima iketo e dhogi. Ng'eny lakteche wacho ga ni in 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 gima gima ichamo. ichamo. Kichamo chuodho, iketo chuodho e dendi, ibiro lokori chuodho. Kapo ni ichamo gik ma nyalo konyo dendi, in gima ichamo. Mano bende dhi wuok maber. E tedo kendi kata maroma bende waiko okinyi ma kawuono. Nyoyo ni en ang'o ma bende okelo e dend ng'ato? Nyoyo. Kopogore ni koro ero omiyi teko, koro inya chako chakre saa apar gachiel okinyi nyaka saa achiel otieno. Nyoyo jael en chiemo ma migosi. Nyoyo en chiemo ma malong'o. Chiemo ma akia kata napak nang'o. Yani en chiemo ma pok nodwaro yudi. Nikech ing'e ni nyoyo kaka oganda wa mar Luo ne en chiemo mane chiemo mane inyalo miyo jomigeno ema inyone gi nyoyo. Kata sasa ma ng'ato odonjo e dalani to nyaka noyud nyoyo. Nyoyo king'iyo kama a ibo yudo ka ma wantiere kod bando, wantiere kod oganda iye ka a samoro imedo njugu, kata imede ng'or, kata imede olayo. Samoro bende thothne jomoko medo alot e bathe kanyo, kata kidienje mopogore opogore awinjo ka giluongo gi tinde ni other vegetables. Kama oting'o green peas, oting'o carrots kod gik ma kamago. Ok avocado. Avocado Ma bende chuny chiemo. Ma be chuny chiemo. Koro nyoyo ka a wantiere kod bando. Bando ni en carbohydrate. En chiemo mamiyo ji teko. Kaeto bende seche ma del rege cha to nitiere kaka idhi loke sukari kod gik ma kamago. Wantiere kod oganda. Oganda en protein, en chuny protein kendo en protein maber mokalo. Iwacho ni od nyang' ok rawe. Karawo odi ka a. Koro ineno kaka mok nyuka. Mok nyuka bende luwore. Kapo nono ni en mar joma dongo, tinyalo keto aketa kal, omuogo, samoro bando matin kod gik ma kamago. To ka en mar nyathi bende nitiere kaka inyalo lose mopogore. Mak mana ni jogo molony bende wacho ga niya, ni seche ma iloso nyuka nyathi, nitiere gik moko onego ikete. Kuom ranyisi, kaka oganda, be ni ruwo gi bel gi kal. Nikech ibo yudo ni oganda, kapo nono ni ruwe kamano mirege kamano, odhi chwakore dakika matin seche miruwo nyuka cha. Tiende ni mano seche moko oromo oganda cha chiek maber. Kata ka en omena. Kata ka en omena, ok inyal kawo omena tiruwo gi. Dong kotin to wanyame ole maduong' Apa ni waole maduong' ni mondo kikre maber. Kata ka en omena, omena bende kata kapo nono ni ikete gi bando, ok gidhi chiek e seche maromre. Koro nitiere kaka ok idhi timo ne nyathi maber. Tiende nitiere kaka imiye chiemo moro ma moko numu to moko chiek. Iniparo ni imiye gima nigi ndhadhu to onge. Koro giwacho kacha ni nitiere kaka onego bed ni iloso nyuka joma dongo, nyuka nyithindo, to kaka mar joma dongo kaka marwa, tiyudo ka kaka walose kama a olong'o along'a chuth. En ober abera. Olong'o along'a chuth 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 chuth. Olong'o. Koro sama ikiko mogo, sama idhi nyiewe dala cha ikiko gi njugu, iketo kanyero, moki mopogore opogore, oduma, omena bende iketo ne ng'ama duong' koso? Thothne ng'ama duong' nigi lekene. Mana ne nyithindo. Ng'ama duong' nigi lekene, onya chamo omena. Gimomiyo irego ne Manyiso ni omena irego e mogo mana ne nyathi mondo oyud calcium no. Ka ber to bende onego bed ni irito arita tok dweche 7 cha, to nitiere kaka iloso alosa omena maber, ok ochuno ni nyaka irune e nyuka nikech e nyuka. Ok nyal. Nitiere kaka ogolo ga. Onya golo chuny nyathi e omena chon. Nikech ing'e ni ka ang' odongo samoro dongo e gwengewa ka, ma omena ema thothne ng'eny. Koro ing'e ni chake gi omena koja dweche 7, mochame mochop higni 18. Okwero. Chopo kama ok obi chako, ok obi mulo omena gi lwete. Koro wacho ni kanyo koro ok onyal. Aneno ka ichielo nyochwa no. Nyoyo ni be koro ero wadhi go maber. Kitungu akia ni mar yiero olokore nyaka rabuor koso kaka ochopo kama. Aneno ka wadhi maber. Kik owang' ahinya, ing'e ni kendo bende kowang' to ok dhi kelo ber ahinya. Odhi loko tik mar chiemo. Kaka ochal. Apa ni mokwa ni oikore. Waike matin. Kaeto ing'e ni kata seche miruwo nyuka Jael, apa ni ber ka kawa thuolo, kata odoko ni dichi chiewo sa 9, samoro ichiewo sa 8, chieng' miamua ni iruwo nyuka, tikaka thuolo iruwe mine ka kata mogo cha. Aneno kobedo mayom. Odhi moruwore maber. Ma ka ang' imadho nyuka, to nyuka onge kod onge kod kuonde kuonde iye. Gi kuonde kuonde go eko jomoko luongo ni ongude. Sama koro iloso nyuka ni, ere gima makosa ma ji timoga mamiyo koro obedo gi gik mokuot okuot e iye kamano? Thothne en bedo garaka. Nikech seche mikawo pi kaka ni wakawo pi cha tiole mogo, titime piyo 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 cha. Ing'e ni koro pig cha ok dhi donjo marure gi mogo maber. Koro iyudo ka mogo pod ng'inore ng'inore kaeto samoro idhi ole pi ma bende samoro ok oikore maber, ang' odhi bedo kod kuonde kuonde e nyuka. To kamendi to aneno kosepopni. Inyalo mana kele. Iwacho ni arwaki gi nyuka nani kawuono. Aba bile, bile lweti. Nyuka en ka chiemo ma migosi ahinya. Thothne oganda wa samoro ok ginega. Ok nega ni en chiemo ma migosi. Ng'ato nyalo neno olna ola pi kanyo. Ng'ato nyalo neno ni en chiemo mar joma chon, Ting'e ni chiemo mar joma chon gi ema Thothne ne wacham ema ne dewewa gini chamo to ne gibet kod maonge tuoche mopogore opogore. Ting'e ni tinde tuoche ng'eny. Nikech waluoro chiemo. Uluoro chiemo, ji oluoro chiemo machon. Mokwongo en kaso chiemo. Aha. Iyudo ni piyo piyo isewuok iae. Kato bende seche miruwo nyuka samoro inyalo neno kochako makore gi piny. Koro inyalo kaso iye tiduoko mach piny. Kaeto obro gine maber. Obro wuok nyuka malong'o. Maneno ka adwa ni kawuono imadh nyuka wan. In imadho gang'o? Ng'enyne an ahero chai. Oh, ihero chai? Odiochienga koka amadho chai to ok ane ka odiochieng' biro dhi maber koda. Nikech ang'o? Ahinya. Ihero chai nikech ang'o? Eh? Nikech ang'o? En ng'iyo. Ng'iyo mar chai. Mana kaka jomoko ng'iyo ni kok ochamo kuon to ok ochiemo. Aha. Abende koka amadho chai to ok awinj ka achako odiochienga. Iwacho ni jomoko kok ochamo kuon. To ok gichiemo. Ok gichiemo. Kato ing'e ni seche kineno kopoto kama a, tinyalo mede pi matin mondo mi kik otimre nade? Kik opot ahinya. Nikech ing'e ni kopoto ahinya bende, okay. Kopoto ahinya to bende ok odhi wuok mamit ahinya. Neno ka nyuka wa no koro oyom. Oyom Dong' odhi ayoma maber. chuth. Aneno ka en nyuka maber mokalo. Ting'e ni thothne bende inyalo keto sukari, inyalo medo ndim kapo nono ni idwaro. Koro in iketo sukari. Inyalo keto Ami sukari matin. Kaeto seche kidwa keto sukari to ber kiketo seche ma nyuka pod chiek. Mano e kaka Miwe ochiek godo. Iwe ochiek godo nikech ka ang' ikete gi e kikombe tiyudo ka ang' irude gi kijiko cha nyuka chako bet mochot. Kata ka in koro kendo koro berne cha bet Koro maonge. lal. Sukari waketo aketa mana matin mar miye ndhadhu. Kaeto inyalo umo nyuka mondo mi iwe otwag maber. Seche motwak maber to ing'e ni omedo chiek maber. Ing'e ni thothne samoro waruwo nyuka ma nyuka wuok manumu to ok ber ahinya. Mach be wacho ni ok ketne ma Mach iketo aketa mana matin. Koro miyo nyuka thuolo mar chiek maber. Koro ibiro winjo ni kata ka gimadho nyuka ni jaero, sa 11 odhiambo ka ang' idok, tiyudo ka pod omit kendo pod entiere gi ndhadhu. Ok Waume olokre matin. pipi. Ok obed mochot. Koro en koro wawe kanyo matin. Kaeto ing'e ni samoro bende seche miloso nyoyo, inyalo mede gik moko kaka dania kama a, biro medo ndhadhu. Kendo rangi bende odhi keto rangi Omiye bedo rangi maber. Rangi bedo maber. Mokalo. Ing'e ni green green, ralum ralum miyo chiemo medo ga mamit. Iwacho ga kacha ni ikuongo ichiemo gi wang'i. Ikuongo ichiemo gi wang'i. Kapok ochopo e Kapok dhogi. ochopo e dhogi, kata ichiemo gi umi bende iwinjo suya ma entiere godo. Tibiro winjo pogruok maduong' mokalo. E penj laktar, isebedo kiwuoyo gi lakteche mang'eny ahinya mago eko ma bende nyisowa kaka owinjo bed ni wachiemo, To jogi be isewinjo gi mang'eny. Mane ma bende koro isekawo ma itiyo godo e ngimani iwuon? Masekawo. Advice mosechiwni. Ma asekawo ma achunogo nyaka joga bende. Ito ni chunogi. Aketo gi e, Iseneno berne. Apuonjogi mondo mi ging'e ni in gima ichamo. In gima ichamo. Nikech kok ing'eyo gima ichamo, tichal ng'ama luoko lwete maler gi pi gi sabun, kata idhi ka cheki ka chuodho tichako ikete lweti, to koro ing'e ni Tichiemo. koro gimoro wuondi ni in gima ichamo. Koro thothne iyudo ka kotenore kod chenro mar penj laktar, wang'iyo ni weche mag mo, waketo ga mo marom nade e chiemo. Joma ng'eny paro ga ni seche miketo mo mang'eny e chiemo to koro mano ber. Ooyo, mano kelo tuoche e dendi. Gik moko kaka chumbi gi sukari. Chumbi iketo mana matin kaka ineno iketo no, mana matin. Sukari kinyalo weyo to ber To ber. saidi. Kapo nono ni inyalo chwako achwaka chiemo tichamo kamano kok ichielo. Inyalo keto mana mo matin mar wang'o gi kitungu to iduok mo. Emomiyo ihero Iduok mo nyochi, chien. ichwako to gi chumbi kende to odhi kamano. Kata inyalo keto gik moko kaka avocado. Ing'e ni avocado nitiere kod moe, en mo ma natural, en cholesterol free, ok odhi kelo ni chandruok ma ang' ni kia odino leche mag remo, kosedino leche mag remo, kia Koro ichako pressure kendo odonje, manyo kia lakteche. ang'o. In gima ichamo. We aduoki ane e wach mar tiyo gi mo. Chon kane wadongo, ne nitiere mo moro mane omakore cha, mane ji tiyo godo. Sani watiyo gi mapipi ni kata salad. To inyiswa ni salad ni en ema sani ober. En ber ne en mane? Gi iwacho, nikech wan ok wan lakteche, donge? Thothne giwacho kata ni kaka mar pi ni, onge, ok en moro ma dhi to makore ma ang' dhi miyo leche mag remo bedo Dinore. matin. Ine kaka moko ka giwacho ni ging'eny gi cholesterol, koro dhi to dino leche mag remo. Kosedino Kowuok e chiemo to liet, kodonjo e dendi to to koro omich, kaeto odhi to moko kamano, moko kamano. Ma koro ka ang' remo kalo e leche, koro remo riore nikech cholesterol ng'eny modhi mopong'o dendi. Koro iyudo ni kata thothne seche ma waloso chiemo mokinyi, Iyudo ni samoro iketo mkati, iketo gik miwiro iwiro e mkati ka. Nitiere gik moko miwiro ma bende kaber to onego To wawe. wawe, Kaber to onego wawe. Inyalo keto gik moko kaka njugu, peanut butter. Man gi momo gi ema koro Eh, ok peanut ok owinjo butter, tigo ahinya. Peanut butter en njugu to inyalo lose kiin. Ting'e ni thothne mag momo minyiewe e duka gi ikia ni okalo e mashin mane, okalo ang'o, mede ang'o. Omiyo kaber to los minyalo loso in owuon. Mkate no be samoro be akia Mkati ok rach. To kinyalo yudo rabuon, kinyalo yudo muogo, kinyalo yudo nyoyo, Nduma. kinyalo yudo nduma to berie saidi. Mkati ok rach. To kinyalo yudo moko go to Bende berie saidi. idhigo adhiya. Berie saidi. Okay, mano advice mokwongo ma bende iyudo kuomgi miwacho ni kata jogi bende tiyo Ai, godo. tinda keto gigo. Tinda keto gigo ma nyoyo gi ng'e ni ichwako gi kodira. Onge weekend. onge ng'ama penjo ni tiketowa gi nyoyo ere mkate. Ah, Giseng'iyogo. thothne wago mbaka. Wago mbaka. Kata ing'e ni chenro mar penj- Uwinjoru. Kato chenro mar penj laktar bende tinde wakete ni en chik ni kochopo saa 12 to ji te ka oyudi ot to ineno chenro no. Koro moko bende wacho ni ah ah mae kik watim kama wang'ni. Mae kik watim kama wang'ni. Ji puonjore gik mopogore. Mano kopogore koda kit chiemo ma bende uchamo. Iwacho kaka koro nyoyo gi chiemo go. Ang'o kendo ahinya ahinya ka wang'iyo kata e toko chiemo. Inya bedo ni chiemo no bende ilose maber ahinya to kaka koro itoke kaka ichame bende nyalo kelo lokruok. Kanyo koro ema nitiere chuny wach. Kanyo nikech ing'e ni samoro inyalo wacho ni an ahero nyoyo, koro idwa chamo nyoyo, imuode ma Ikawo bakul ngima. imuode ma piny lich. Chama chama moromo. Nikech giwacho ga ni gimoro amora mokalo to koro dhi lokore ma ok ber, odhi lokore sum e dendi. Kata ka en kuon, kichamo kuon saidi ma koro ifunde mang'eny ahinya, kendo koro ok okonyi. Embe koro ok okonyo. E wantiere gi chak kacha to e nyuka wani waole chak kose en koro wang' wawe kamano. Thothne kapo nono ni ihero chak, chak ber mokalo, inyalo ole chak to bende ng'enyne bende ober abera kamano. Kato bende giwacho kacha ni kaber ka inyalo madho chak tek nosechwake, kinyalo madhe amadha kama timadhe amadha kamano. Okay. To kapo nono ni ihero ole nyuka bende inyalo olo. To kaber tinyalo madhe amadha kama. Ma bende giwacho ni Jael ni chak mawach ber moingo chak ma machiewo. Koro mawacha mala. Ber saidi. Dong mana nitie jomoko ma wacho ni komadho to owinjo ka wang'o kore. Wang'o kore. Komiyi chandruok tiwerigo. Komiyi chandruok nikech ing'e ni dendwa bende opogore opogore. Koro gima donjo gi dendi ber, mok donj gi dendi iwerigo. Mana kaka ng'iye koro aneno ka nyukwa ni osepopni moromo, otwak moromo. Aparo ma koro oromore go. Nyuka kiseumo mo opapni kamano to ber abera chuth. Kendo mano nyuka ma koro oikore. Oikore. Dapa ni kata nyocha bende oikore Nyocha koro oikore, dania. koro dania. Ema wanyalo keto e wiye matin. Mana mar ndhadhu nikech ing'e ni dania bende iwacho ga ni ok onego bed ni chwakore. En ikete aketa kamano mondo mi suya no, ha? Obe odonje e iye. Kosedonjo e iye to Koro en ichame be achama kapod omit kamano. Alore alora. Kaeto iumo mana matin. Mano mana matin koro Nyuka wang'i- chiek. Aneno ka iikori ga gwata. Itono ok odonjo kombe. Mana gwata. Ok okombe, wamadho gi agwata. Kare, inyalo ketonwago. Ing'e ni ber nyuka kata mit nyuka en ga agwata. Nikech ing'e ni agwata no be Ok kwe. ok giwang'o dhogi. Agwata no be kwe matin. Kaeto iyudo ka kendo koro bet mamit saidi. Kata ing'e ni nyuka bok madh ga gi haraka. Nyuka imadho amadha. Iwache Mos. maber ni Ilise, ilise. ilise alisa, Ilise ilise alisa, ilise alisa. Kaeto nyoyo bende iloso alosa maber. Inyalo kelo nyuka wano. Akele gi kono. Apano ikore koso wa Wang'i tok nogo kanyo. Nyuka itoko jael koso nyuka Iolo. Nyuka iolo. Alot itoko. Itoko. Nyoyo inyoyo. Mano seche mitede cha. Nyoyo. Kato sama ichame imuode koso. Nyoyo imuodo kata injako. Nyoyo injako. Koro ineno luwore gi size i ng'ato kata luwore ni en sa adi. Kapo nono ni en seche mag odhiambo to inyalo olo aola agwata ni opong'. To ka en sa ang'wen Sama adek okinyi kama, iolo aola mana moromo. Iyweyo godo mos. Iyweyo go mos. En ok time. Mionge haraka. En ok time. Ok madhe piyo piyo. Nikech ng'eni ber nyuka giwacho ga ni utamu wa uji ni kutingisa. Kutingisa. Koso mano. Mano tisewinjo? Ni utamu wa uji? Kigoye kama. En ni kutingisa. Agwata. Koso ok en agwata. Jo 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 soyo bong'e agwata. Gikia agwata. Gin gima dhi bakul. Tingisa bakuli donge. Koro Apa ni nyuka wane oikore maber. Nyuka oikore kanyo. Koro magi moseikore. Ket Wan kanyo nyuka gi ni nyuka. buta ka. Koro adwa bilo nyuka ni. Kibilo nyocha. Mondo koro wapakre. Donge. Mondo koro wapakre. An iluonga ni Ruth, an nya Jimo Nyuongo, an nya Joseph Otieno Duk. Ero. Ya imbe koro pakri. An iluonga ni Jaelieta anyaka nam. Chon ni jogo ne yanyowa ni kanam wau. Ang'o be niluongo ni kanam wau? Akia. Nadongo ni penji to nyako inyaka ni anyaka nam Eh. kanam wau. Ai, Ah, yawa. koso nitiere kamoro ni wao e kanam ka. Nyaka Ok bedie, ang'eyo. nyaka Ok, bedie. ok en ayany. Ah, ok apar ka en ayany. Koro wawach ni breakfast mar kingi iyude maber nyaka gi nyuka. Nyuka mokete agwata. Akia nitie kaka mitne opogore gi mimadhe kikombe. Eh, mit ga saidi. Mit ga saidi. Eh. Bilane. Asechako. Bilane. Kaeto en en mogo mayom. Eh, en mogo, apa ni mogo ni oreg monuo. Nitiere ga mogo ma Irego dichiel. Eh, Koro en gi gik moko matek tek e iye. Ok matek tek iwacho ni ong'akore, donge? Eh. Ong'akore kato ma a to chal moreg. To chako monuo. nuo. Omiyo kapo nono idwa nyuka mamit, irego mogo mayom kama, minuo, inyalo bago mogo kata iloso gi nyuka kama. Chiemo ma migosi Winjo mokalo. komit kabisa. Ahero kaka oyom. Oyom, orege monuoye. Kaka nyochwa ni mit, Ochal nade? mit amita chuth. Omit kabisa. Imede go avocado. Koro iwinje kodonjo. Nyuka bende dhi koda ma kik owang' lewa. Ober. Chiele. Ang'eyo. An gi points. Mit adi? Erokamano ahinya Ruth kuom bedo kodwa odiochieng' ma kawuono e tedo gi chiemo. Ang'e ni ka osetieko ka bende kaka wachaki ni kochopo godhiambo intiere koda show. Nyiswa ane wi show ni no. Show no en obiro e Ramogi TV wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo. Iluongo ni Penj Laktar. Ber king'e dendi kaka chal. Ber king'eyo chiemo monego bed ni ichamo, gik monego bed ni iketo e dendi, gik monego bed ni iweyo, gik monego bed ni imiyo nyithindo, kapo nono ni intiere kod jodongo kata jotuo, gik monego bed ni imiyo jatuo mondo mi ngimane obed maber. Nikech chenro mar Penj Laktar wacho ni ngima en mwandu. Ka intiere kod ngima maber, tinyalo timo gimoro amora. Ka nyithindo nitiere gi ngima maber, kata skul ginyalo dhiye e yo makare. To magi duto te chakore gi gik ma Gik michamo. Gik michamo. Koro chakore e chiemo ka. Kaka itede gi kaka ichame. Kaka ichame. Kato bende iwacho ni kaka ikete e san bende, ne owinjore kata ni ikuongo ichame gi wang'i. Ineno kaka marwa ni mit. En gi green green e iye. Olong'o along'a chuth. Mago mopogore kaeto koro odonjo e dendi kendo tiyoni maber. Wago erokamano maduong' mari mar yudo thuolo mar bedo kodwa e odiechieng'ni e tedo gi chiemo. Ageno ni iyudo puonj makare mano ma bende okelnwa kod Ruth Nyajimo ma wantiere godo kendo watedo godo okinyi ma kawuono. Bende wago erokamano ne Rainbow Ruiru Resort moyawnwa thuolo watiyo kod jikon gi e tedowa ma kawuono. Erokamano nyaka odiechieng' machielo. Anyinga Jaelieta. Koro agwata bende go cheers.